kaunti ma Homa Bay Dr. Joyce Osogo Bensuda osidhanga chenro mar pith yien e skunde manie kauntino e tielo mar ariyo, chenro ma bende otisi ni Go Green with Bensuda mageto skunde mag secondary kod mag primary kauntino. Chenro no osidhi e skund primary ma Kasimba e kar chung' od bura ma Kasipul, kama yiende tielo maromo 50,000 kod tielo mag olembe maromo 11,000 nochiw ne sikunde mopogore e alworano. Kaka yor konyo neno ni kuonde atamalo mag yiende kod mag bunge omedore e kaunti ma Homa Bay ma bende pone piny gi atamalo 3.1. Apis jaod bura mar kaunti ma Homa Bay Dr. Joyce Osogo ne ochako chenro mar pith yien mageto skunde mopogore manitie e kaunti ni e bwo chenro ma otesi ni Go Green with Bensuda. Tielo mar ariyo mar chenro no ne osidhi e skund primary ma Kasimba e kar chud bura ma Kasipul mageto skunde te mantie alworano. Adwa mondo awachi ni kawuono ayawa yanga andika mar ariyo ma dho ngere wacho ni second edition, environmental conservation, and it is a caravan. Ating'o youths e iye ka, ating'o mine, ating'o jaswekra, ating'o jopuonj, ating'o jo high school, ating'o churches, health institutions and chiefs camp. Adwa wacho ni the genesis of trees is at the Garden of Eden. Kaluwore gi yiende masepidho, asepidho yiende e public primary schools te 100. Kuonde machalo mane pok apidhe yiende giyudo yiende 200. Public primary schools, private primary schools, public secondary schools, private secondary schools, chiefs camps. Ma opogore kod chenro mar pith yien e skunde mag primary kod mag secondary mag piny owacho kod mag ji giwegi e kaunti ni. Chenro no bende jiwo pith mag olembe e skunde ma kamago ka yiende tielo moingo 50,000 kaachiel kod yiende mag olembe tielo moingo 11,000 ne oke e skunde mopogore e alwora ma Kasipul. Omiyo gima timo ni Kasimba ka mwachung'e wapidho yiende 1,000. Fruit seedlings wamiyo gi 100. Agoro Sare High School wapidho yiende 1,000. Ne wang'iyo spacing, depth of the hole, wang'iyo the pruning of the tree seedlings, wang'iyo ni to soil composition, the value. Wapidho yiende mag gin biogas tailored and wapidho yiende ma are fruit tailored. Today we have delivered 50,000 tree seedlings for Kasipul. We have delivered 11,000 fruit seedlings for Kasipul. I encourage everybody to go green. And I noticed that we have a very low tree cover and a very low forest cover. Our tree cover, for the general public to know, is 10.8%. And our forest cover is even worse. It is 3.1%. And I thank God for He has brought me good leaders that I can work with. Coordinator migawo mar bunge pachoka mochung'ne chenro mar pidho yiende bilion 15 kochopo 2032 wacho ni chenro ma kamano biro konyo dwaro mar piny owacho e pidho yiende kod gwenge ma pachoka kane ojiwo jopiny e kaunti ni mondo mak motegno chenro mar pidho yiende gwenge ma giwuoke. She's doing something great that is honorable. I think you all know we have a target of growing 15 billion trees by 2032. We have a target that we want to grow within schools, and she's taken up greening schools in Homa Bay, which is such a noble initiative. And we said today we must come here and support her during the second edition, and we hope that there will be third and fourth edition as well, Mheshimiwa. Would also want to encourage Wananchi to continue to plant even on their farms, on their private lands. And then we've got an app which we are tracking, which is called Jazamiti, and that's why I'm branded Jazamiti. This is an app that you can find on your phones, on your on the website. You'll find it. It's online. It's very easy. You just register and you're able to now track what you've been able to plant. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.